Machiegni kendo od bura mar kaunti ma Siaya ochako piedho jogo manyocha owal gi Gavana James Orengo ne lemo mag 10 migepe. Spika mar od bura ma Siaya Jojo Kode ema otelo ne komiti matayo chenro mar dayo dhojo 10 migepe go. Agunda Ochanda ema ne okuongo e nyim komiti no ka ipenje lony mare e wi lemo ma ogwelene mar weche mag telo. Benedicto Molo mar migawo mar omenda, Laktar Martin Odhiambo mar migawo mar thieth, Jojo Odhiambo mar gedo mar apaya kod Laktar Caroline Onyango mar migawo mar pi duto ne ochopo e nyim komiti no. Chenro no rumo odiechieng' makiny. I came for the interview for this as I was nominated for the CEC, Finance and Economic Planning. I think it's gone very well. It's been a good interview. The MCAs, this is their role to vet. Kazi yetu ya leo si kufanya interview, lakini ni kuwachuja kulingana na sheria. Kwa mfano, kama mtu anayo shahada la kwanza, kama mtu ni Mkenya, kama mtu ana mazoea kwenye idara ambayo amepelekwa, na kama mtu labda ana shida yote kisheria, hasa kama alishafukuzwa kazini kisheria, mtu kama yule si halali achukue ushukani. Kisheria inafaa tuchukue siku 21 kuchunguza hii na kuandika ripoti, kupeleka ripoti mbele ya bunge. Lakini sisi tutajaribu haraka iwezekanavyo ili kwamba wiki ijayo tutamalizana na